Ahinya to joma ni matek ma piny odiyo to odiyo ahinya. Koro luwre ibo yudo ka ji wacho ni kaber karach to luwre gi kuma ichung'ie. To dhano ma kawaida to pod ochung' kuma pek. Mano ema anya wacho sani. Kamano e dhano kama entiere bende wacho ni kama entiere kanyo ka ichung' to ichung' kama chalo nade. Wakel ane jogo ma koro nigi riwruok kata wanyalo wacho ni mae riwruok manya bedo ka ni bende nigi jo ohala mathoth, jogo mantie e kembe mamoko ma bende range e okang' moro machielo. Sylvester Nandi, kama ibete, apis mari kaka director, mano ka intiere e badeno mano ma Siaya, Kenya National Chambers of Commerce, kama ibet kata ka irango sirkal mar William Ruto kaka osebedo kata ka otiyo e thuolo mar higa achiel, nitie gik mathoth ahinya. Ka bende kama omede osuru e mwandu mopogore opogore, chal mar ngima, pek mar ngima, korka kori, inya miye atamalo adi, kaeto inya dhi nyime mondo ikonwa gimomiyo ichiwo atamalo ma kamano. Ng'ikruok osebedo kanye? Pek kod yot. Kaachiel koda gigo ma sirkal bende otimo maber, inyalo wacho e chal mar uchumi ka nimar ok gin kata gigo maricho kende ema nitiere kar kacha. Amiyi thuolo sani Sylvester. Sirkand moluor Ruto aparo nanya miye atamalo prang'wen. Kwadok e sigana mane wachako winjo cha, Ker ma Kenya nowacho ni increasing agricultural productivity, matiende ni medo pur dhi e ndalo, ema nyalo konyo pinywa mar Kenya ni. Kanyo ayiera gi president kabisa. To aparo ni ma en achiel kuom yore motiyo gi kipawa ne mar wuoyo gi jopiny to jopiny winje maber. Nikech agriculture to ema nya konyo pinywa ma Kenya ka. So nitie gik ma sirkand moluor Ruto osetimo e wach agriculture nikech an be an japur. To fertilizer mar 50 kg nwanyiewo siling 6,000. Sani japur yude gi 2,500 ma mano en a plus e sirkand Ruto. Kendo sirkand Ruto osedhi hatua malo ba otimo gimiluongo ni registration mar farmers. Matiende ni sani e Kenya ka inya dhi e database tiyudo ni farmers mantie Kenya ka gin adi to gipuro ang'o. Ing'e ni data inano nya konyo sirkal to ng'eyo ni mae kuma wadwa ni mondo wakete pesa. Aparo ni initiative mane sirkand Ruto timono miyowa wabed gi geno ni sector mar agriculture dhi bedo I mean sirkal dhi keto pesa mang'eny e sector mar agriculture mondo sector no odong. Survey osetim kata nonro osetim ne jopur mopogre apogre to jopur atamalo 43 wacho ni giseyudo fertilizer no. To wasewinjo projects moko mopogre opogre kaka mek Galana Kulalu mag temo mondo oket food security mar Kenya mondo obed maber. Lakini kwadok e wach mar dollar rate. Dollar rate mar Kenya kod US ema determine ngima mar piny kaka uchumi bet motegno kata uchumi bet mok tek ahinya ne jopiny. Mana kaka senior na Siero nowacho. Kane Ruto donjo e telo, dola ni uso e siling 120. Sani dola en 146. Matiende ni mano omedre gi atamalo 21.65. Wang'e maber ni Kenya en piny ma import gik mang'eny, matiende ni gik mang'eny wanyiewo kowuok oko, matiende ni watiyo gi dola. Koro mano matiende ni gima ninya nyiewo gi siling 100, sani niwach gimopogre no nyaka imed atamalo 21 mondo eka inyiew gino. Ma en wach matek ahinya. So kaka nawacho ni wheat marwa ma Kenya mwachamo 60% mar wheat matiende mano mkate ma kinyiewo mkate cha idwa ni cham atamalo 60 ma wheat mo otigo owuok Russia kata Ukraine to magi gin gik mwanyiewo gi dola. Stima mwa import kata mowuok Ethiopia gin stima mwanyiewo gi dola. Matiende ni at the end of the day gigi nyaka wayud ng'at machulo, to ng'ama chulo gini en japiny. So nitiere uhusiano maduong' kabisa e kind dola kod economy marwa. So adwa wacho example mo matin ni tarik 15 August 2022 to September, super mar petrol ne en siling 159. Matiende ni to sani seche mwawuoyo ni osechopo siling 194, 194. So kani in gi mtoka miluongo ni East, mama ne mtoka ma chamo petrol matin ahinya, iwuok idhi Nairobi, ochamo petrol mar kilomita 18, ochamo lita 1. Ndalo cha ninya tiyo gi siling 3,000 gi siling 15 kidhi Nairobi. To sani kidhi Nairobi kendo nyaka iti gi siling 3,689, 300 3689. Mano koro kinyalo loko ni buses madongo ka tiyo koro gi fuel marom nade, ndege mafuyo kadhi Nairobi, ndekni madhi oko. So ineno ni dola mar pogruok mar dola no omiyo economy mar Kenya obet matek ahinya. Mano e gimomiyo kata cost mar electricity o increase gi atamalo 19. Ma mano en wach mang'eny matek ahinya. Kamano Sylvester. Ma bende ago ni mak gi kanyo ni mar nitie penjo moko ma bende biro kuom joneno, nitie moko mawuok oko, to ang'e ni kata kapok ayudo thuolo mondo mi wayud ote ma kamago. FCPA Bernard Siero, iwinjo kanyo kaka Ann Komira, CPA Ann Komira kod